Jood bura mag Azimio singo mar dhi nyime kod ng'anyo juma manyien kata doko ni piny owacho singo mar rakore kod jong'anyo. Jood bura go koteri kod jatend jood bura manok Opiyo Wandayi onyiso jatend piny William Ruto ni oonge kod teko mar kumo ng'anyo. Chris Owino nigi ler mathoth. E duoko margi ne jatend piny Dr. William Ruto kod piny owacho mar Kenya Kwanza, jood bura mag Azimio othieno mar dhi nyime kod ng'anyo margi e juma manyien. Kagiloso e kaunti ma Kisumu, jood bura ge bwo telo ma jatend jood bura manok Opiyo Wandayi oparo ne William Ruto ni oonge kod teko mar kumo jopiny dhi e ng'anyo. I want to tell Mr. Ruto, you have no power to cancel demonstrations. Demonstrations are enshrined in the Constitution of Kenya. And Mr. Ruto, you are not above the law. Jopiny ok dwar rusa kuom Ruto nikech katiba mar Kenya oyienegi ni ginyalo demonstrate kaka gidwaro. Teko mar tamo ji ni Ruto wacho okore ni anatamra ni okubi wuok otamre gi teko mane. Teko motamre go yudo kanye. You have got no power under the Constitution to determine whether we have demonstrations or not. By Kenyans demonstrating, they are simply exercising their constitutional right. And this they will do next week on Wednesday, on Thursday, on Friday, and even beyond. Wandayi onyiso jomaseyo ogai mar Azimio Raila Odinga ewi ng'anyo mane otimore chieng' tich adek e jumani ni ng'anyo madhi nyime e pacho kae ene kind jopiny kod piny owacho mar Kenya Kwanza kaluwore kod pek mar ngima. Ng'anyo nikech nengo rach. Ji duto denyo, ok joluo kende modenyo, koda jokalenjin odenyo, koda jokikuyu odenyo, ji duto timang'o odenyo. Emomiyo maandamano dhi mbele. Raila oluongo maandamano mondo ji oyud konyruok. Raila ok emokelo maandamano, kech emokelo ang'o maandamano. Chando jopiny otame loso. Ong'i gik machando jopiny. Ruto mondo ng'e nikech ka jopiny. Ruto mondo ng'e ni jopiny nigi pek maduong' mar chulo osuru. Ruto mondo ng'e ni jopiny ol gi loch marach marachune. That the current dispute in the country is not between Ruto and Raila. It is between Ruto and the people of Kenya who have felt cheated, who have been pushed to the wall. It is the people of Kenya who are now fighting back. The people of Kenya can no longer tolerate the excesses of the Ruto regime. Jotelo go bende owuok tung' mosuo kod jood bura mag ODM makaluo masani tiyo kod jatend piny William Ruto. Gikwayo oganda luo mondo chung' e tok Raila Odinga kaachiel kod duond bura mar ODM. Jowaboro mokwalogi plan gi en kama gichano kama. Ni jowaboro gidwa wuotho gi piny luo ka, gidwa wuotho go gi pesa maka chopo higa mar 27 to ODM olal bende nyalore. Sawa chopo mawawacho ni gin to 111. Kata odoko ni piny owacho medo golo sie mager ne riwruok mar Azimio ewi dhi nyime kod bago ng'anyo e pacho kae, jotelogo ojiwo jopiny mondo owuog oko juma manyien kendo golo siem ne piny owacho mar Kenya Kwanza ni gibiro kawo ting' poni gimoro otimore ne ogai mar Azimio Raila Odinga. And going forward now, anything that will happen to Raila, up to and including but not limited to, catching cold, attacked by flu, we will have to take the blame at the doorstep of William Samoei Ruto. Very early in the morning, join the demonstration on Wednesday, on Thursday, and on Friday. Riwruok mar Azimio chano bago ng'anyo ndalo adek maluwore kochakore chieng' tich adek juma manyien e kinde ma piny owacho bende oramo ni onge ng'anyo machielo mabiro timore e pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Pod mane weche mag ng'anyo go eni jotelo moko mantiere kweth